Erokamano nyakora mogi kuom yiero Ramogi TV otieno mar Jumapil tarik 19 dwe mar 7 2026 rwakni machiegni yudo weche manyien mag oimore otieno ma kama. Nyakora mogi wan kod weche mathoth mag oting'o weche mag siasa, weche mag arita kachiel kod bende motenore kod dongruok mar piny kama jo boda boda e gwenge mandhiwa kocha koro ni toriwore kendo gipogore diek kaka yor jiwo dongruok margi. Kopogore kod mano, seyo wuok ne migawo mar arita kwe ma ikoni pok otimo kare mar thiro timbe mag maundu kod njore mosebedo ka medore pacho ka mage wachi kod josiasa moting'o jatend DCP Rigathi Gachagua. Nyakora mogi kopogore kod mago bende weche mag somo ma ogol siem ne jopuonj ma medo school fee aoyaye mago ma ok opuodhi bende wan godo ka. To mokwongo oida ne thuond weche. DCI wa taifa la Kenya, Director of Criminal Investigations, tayari amefungua faili ya uchunguzi. Migawo mar arita oyango ne okwach kich nono kweth ji mane umo wengegi kendo tiyo gi teko mathoth e rakruok gi jopiny Olkalau e odiechieng' yiero. More than 2 million votes kutoka kona hiyo ya mlima itakuwa yote kwa ndepe ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Jatend migawo mar jotije sirikal oramo ni Mount Kenya East ni gombulu milion 2 ma duto gidhi keto ne William Ruto makata gwenge mamoko kwede. Kwa pesa pikipiki tunadwa ng'iewo tent. Kana waseng'iewo tent, wachakwa pikipiki generate pesa, wachakwa dogo wachakwa gara api mara 2 wang'iewo kombe. Koro sani no neno ni wachakwa ng'iewo kombe ka waming'aro ng'aro diel. Riwruok moro mar jo boda boda e gwenge mandhiwa koro wuok oko mar jiwo dongruokgi ka okalo e pith diek. Nyakora moga rwakni machiegni mar yudo weche manyien ademba, weche manyien mag oimore biro ne achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Mondo ing'e mathoth, jaloko mare iluongo ni Belinda Phillips Nyage Moremo, nyinge en George Bati Dadi Cool wuod Tsunami. Machiegni wachako kod mago motenore kod weche mag arita. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen oyango ni tendo bila mag okwach kich osechako timo nonro mar yango ji man nonne Olkalau chieng' yiero koting'o arunge magina kod iro malungo wang' ka gitiyo kod nyamburko mar otenge manitudo kod njawo arita kendo kelo buok e chuny jopiny e odiechieng'no mar yiero. Koloso sikund sekondar ma Kwanza e kaunti ma Trans Nzoia, Murkomen wacho ni bang' tieko timo nonro ripot moyiedhi ibiro chwalne apisi mar jamin buche ODPP mondo kaw ndamo mar chik ne jogo ma itudo kod njawo arita Olkalau. Cynthia Onyango chako na weche manyien mag oimore gi ripodni. Manenore kamanyo resruok e odundu malewe chuny aora, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen olieko ni obila mag okwach kich sani timo nonro mar yango tungni e yore mag arita manyo neno Olkalau e kinde yiero madundo matich ang'wen juma mokalo. Ma bang' tipo moko nyiso jok moko moumo wengegi sungo bunde wang' jopiny kendo bayo iro malungo wang' aching' ma ok odewo wang' jopiny kata obila ka gitiyo kod nyamburko kido mar Land Cruiser Prado. Murkomen koro singo ni obila mag okwach kich timo nonro mar yango kit ketho ma jogo nyotimo. DCI wa taifa la Kenya, Director of Criminal Investigations, tayari amefungua faili ya uchunguzi kujua kwamba ni watu hawa ni wagani, walifanya makosa gani na waliumiza watu gani na kwa nini walikuwa pale ili wachukuliwe hatua ya sheria. Olero ni bang' tieko timo nonro, obila mag okwach kich bende dhi chwalo lipot mar nonro magi ne apis jomin buche pacho ka ODPP mar yango makobura ponono otudgi kod ketho moro amora mar chik ka bende okwayo jopiny mani kod neno mondo chwal lipot te sendo obila machiegni kodgi. Mwisho watakapomaliza ule DPP atapelekewa file na hawa watachukuliwa hatua ya kisheria. Mimi nataka kuwaomba Wakenya kuliko tu kusema kwa mdomo, mtu yoyote mwenye ako na habari aende kwa DCI office karibu apeane habari hiyo. Mtu mwenye ameumizwa, Mungu anajua mtu mwenye ameumizwa, apeleke habari hiyo kwa DCI office ili kuhakikisha kwamba wale walifanya makosa yoyote wakiwa kitengo cha polisi ama ni wananchi wa kawaida wachukuliwe hatua ya kisheria. Okwedo weche manyo jatend DCP Rigathi Gachagua wacho iwimine 68 manyo olieko ni obambi e kind yierono kod obila kendo nyise ni ponono en kod neno to chwal lipot
ne obila. Tuache mambo ya kuongea kwa mdomo. Ule bwana alikuwa anaongea mambo ya ati wamama walibakwa 68. Sasa tuache jameni mambo ya mdomo. Tupeleke kwa DCI, we record all those statements, tupelekee wao wakora kama wapo katika hatua ya kisheria. Kuom thuolo malach, tipo mag jok moko manenore ka obila matiyo kod kit nyamburko moyiedhi e kinde ng'anyo koting'o bunde kendo umo wengegi osebedo ka nenore nyadinwoya kendo kelo penjo mathoth e yore ma sirikal tiyogo e tayo chenro mag arita. E yiero ma Olkalau, ji matiyo kod nyamburko kido machalre moumo wengegi rwako lep raia kendo bayo iro malungo wang' aching' e wang' jopiny kod obila nokelo penjo ponono mano e yo ma sirikal oyiero tiyogo e tayo arita. Okang' makoro kelo pek e yango ponono gin obila, jonjore mokodi kata jonjore makao thuolo margi giwegi e njawo arita e kinde rombe mag jopiny. Ma bende kelo penjo ni ponono japiny ok nyal yango pogruok mantie kind obila kod janjori, onge ng'ama imako bang' maundu bedo kendo lipot go arita mar piny Kenya nitiere lwet ng'a, to odhi bedo nade higa manyien e kinde yiero ma 2027. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kapod wane motende kod weche mag Olkalau, en anyuola moro e kar chung' od bura ma Olkalau manyo ratiro ne wuodgi ma jahigni 45 manowito ngimane chieng' tich ang'wen ka ne itimo yiero e kar chung' od bura ma Olkalau. Anyuolano kawuono golo dwondgi ka gikoni gin kod geno mar yudo resruok. Ilieko ni ne ogoye gi jomaundu moko manomanore gi gige lweny mager e kinde yierono. Cleophas Oluoch nigi mathoth ewi wachni. Tarik 16 dwe mar 7 ne ochakore makare ne anyuolani. Gino mane ok ging'eyo ne ni wuon pargi ne ok dhi duogo pacho ka ngima. Familia mar Zakaria Gakinya ma ilieko ni ne onegi chieng' yiero ma Olkalau chieng' tich ang'wen mokalo sani koro dwaro ratiro margi. Zakaria ma jahigni 45 ne riko dhi dala mar goyo ombulu e yierono kama ne omonje gi kweth moro kendo ne owito ngimane. Jaode manyinge Mary Wanjiru yango kaka ne oyudo ote ni wuon pargi ne oyudo hinyruok kendo ne owito ngimane bang'e. Alikuwa amemchapa mpaka huku mgongo, lakini uchungu kubwa ilikuwa walimuumiza kutoka hapa. Juu alikuwa anakaa kufura. Juu hata nikimkuta hosi alikuwa ananiambia, Kishiro, hao watu wameniumiza, mimi hata siwajua wameniuliza nini. Na juu alikuwa analia uchungu, nimpe maji, nimpe dawa, ilibidi nimtulize. Nikamwambia wewe tulia, nikutafutie maji. Kaluwore gi jirendege, giwacho ni yiero ne odhi maber mochopo saa 10 odhiambo kane weche pok olokore kendo jonjore ne omonjo jodak. Yeye walikuwa watatu, wawili wakaweza kutoroka, yeye akaangushwa kwa sababu alikuwa na bags alikuwa amebeba. Alipoanguka walianza kumpiga na upande wa nyuma wa bunduki, kulingana na mashahidi ambao waliona hiyo maneno ama waliokuwa karibu. Walimpiga na bunduki kwa kichwa kwa upande wa nyuma na kichwa yake ikapata cracks na damu ikakuwa imezidi ndani ya bongo. Hapa tulipata askari wengi mpaka wa stock theft, watu wa porini, na wote tumekuwa na wanyama huku, kumekuwa na wizi wa kondoo na ng'ombe, wajashika hata mtu mmoja. Lakini siku ya uchaguzi na tulikuwa na amani. Sisi tulichaguana na amani, hatujui vita ilitokea wapi. Watu wanakuta mtu kihorela, wanampiga, wataki kujua kama aliwachagua ama hawakuwachagua. Sisi tungetaka haki yetu. Sani en rito emagin godo. Rito karatero margi gibiro yudo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Kawasuri nyakura mogeni ogai mar DCP Rigathi Gachagua omedo seyo jatend migawo mar arita ma owacho ni tij kedo gi maundu kod njore otamo. Gachagua moloso e kaunti ma Kirinyaga omedo goyo agoge ka opoyo kit siasa ma kweth mare nyocha ne oketo e gwenge ma Olkalau ma omiyo gi loch. Bende omedo ni yiero ma Olkalau nyocha en PM e kinde en owuon kod jatend piny William Ruto. Harambe! Omedo dhi nyime kod puoyo loch ma Olkalau yiero madundo ma ja DCP Sami Waweru oyudhe loch. Gachagua okira pilo e wang' Kipchumba Murkomen e wi rem rakruok kod jonjore pachoka makoro kelo kuyo to kod luoro kaka mag yiero. Tunakuuliza Murkomen, vijana wawili wameuawa na polisi ambaye ulituma Olkalau. Wewe hujashika hao upeleke kotini. Alafu unasema ati Kenya hakuna shida ya usalama. Ati there is no security crisis in Kenya.
itakuwa namna gani police service imeingiliwa na goons? Imekuwaje maofisa rogue police officers wana take over Olokalau, wanapiga tear gas mpaka county commissioner? Gachagua ywak ni jonjore kod jomaundu kelo luoro ne joket mwandu, to kata na welo mathinyore pachoka bende nyaka beda kicha. Kwa hivyo Kenya is not safe for tourism, it's not safe for investors. Lakini sisi wa Kenya vile hatuwezi hama. Nyinyi watalii mkae huko, msiumizwe. Investors mkae huko, lakini sisi wa Kenya hatuwezi enda. Tendisi pio konijo Kenya koro biro ritore giwegi. Murkomen kod sirikal ogobad gi piny ni jonjore obembo. If the state cannot protect the people shall protect themselves. Katigua, the people shall protect themselves from goons and from rogue policemen. We have taken this nonsense for too long. Gachagua dhi nyime kod nyiedho ne jatend piny William Ruto. Loch ma Olkalau moko ni nyopie mobede kini jatend piny William Ruto to kod oganda ma Mount Kenya, to kendo nyudo Ruto e lo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jalup jatend piny Kithure Kindiki otelo ne kweth jotelo mag Kenya Kwanza kod mago masiro lwedo broad-based medo jiwo siasa margi kendo nyiero loch maduond bura ma DCP sani koro puoyo nyicha gi yudo Olkalau. Kindiki ma olose kanisa mar ACK Embo yango ni pod gin kod oteku mar chwalo jatend piny William Ruto e loch yiero maduong' mabiro. Crispin Otieno ni kod ler. E kinde ma kweth josiasa maketo sirikal tesre medo timo nyasi ka gipuoyo loch ma giyudo yiero madundo ma Olkalau, jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki to koro wacho ni saa podi. Kindiki ma olimo kanisa ma ACK Embu dhialo higni 46 mag diocese no ojiwo johera mag Kenya Kwanza ni kik gibed kod kibaji giduoko mar yiero no. Maneno kidogo isituumize, tuko sawa sawa. Hakuna kura ya urais imepigwa, kura ya urais itapigwa next year. And I want to assure you, ile itaokoa rais, ile itaokoa deputy rais, ile itaokoa governor, wabunge na viongozi wote ni ile kazi wamefanyia wananchi, sio ile kelele wamepigia wananchi. Kindiki oseyo riekni moko mag temo pogo gwenge mag Mount Kenya ka wacho ni riwruok margi ema dhi ywayo dongruok. I don't want to see our community talking in different languages. We are one people. Na wale watu wanafikiri wataleta asara hapa ya watu kuongea different languages, wa relax. We have gained more in this current government. Maji, tuko na maji inakuja kule Runyenjes ya 1.7 billion na ingine inakuja huku Manyata ya 2.2 billion. Komachielo, jotelo mamoko mag Kenya Kwanza bende ne olimo Imbo mar Kenya kod county Manandi. Moses Kuria mane en jang'ad rieko ne jatend piny omako chung' ni duoko mar yiero ma Olkalau ok dhi yengo gi kata matin. Kweth mane olimo county ma Trans Nzoia kod Kakamega bende omedo dok ne jatend piny William Ruto magi wacho ni oseketo rekod motegno mar dongruok. Tukiweka kura za Nyanza, tuweke kura za mkoa wa Pwani, tuweke kura za Northeastern. Asubuhi na mapema tumemaliza kazi, ni hivyo. Edwol achiel gijiwo johera gi mondo manre gi opande gi ombulu ne ikruok ni yiero maduong'. Crispin Otieno, Ramogi TV. Jatend migao mar jotije sirikal Geoffrey Ruku oramo ni kata obedo ni gwenge ma Masawa kata Mount Kenya nenore ka gima owuok e lwet jatend piny William Ruto, en kod adieri ni Masawa ma ugwe kata Mount Kenya East to pod ongirore e tok Ruto kendo gidhi miyo ombulu karomgi. Ruku ma oloso e kanisa mar AIC Kabartonjo Baringo North e kinde nyasi mar Solomenda oramo ni ombulu madirom milion 2 mawuok Masawa ma ugwe dhi donjo duto e okapu mar William Ruto. Na usije ukaambiwa ati numbers ya mlima ati ni mingi sana. Ni mingi ndio, hatukatai ni mingi, lakini more than a half of that number ya mlima itapigia Mheshimiwa William Ruto kura 2027. Ako na matusi mingi sana, anaitana majina yote, anaitana Kasongo, anaitana Soprano, anaongea unazifikiria ni kama dunia inafika mwisho.
Kama Raila alikuwa anashindwa na 80,000 votes na kuna kura alikuwa amepewa kwa hiyo mlima, je, sisi wetu ambao hata sisi tunajiita Itungati from the east of the mountain, hata kama haitawezekana yote, lakini itahakikisha kwamba ya Mount Kenya East tutakuwa tumerainika sawasawa zote, tukielekea kwa ndepe ya Mheshimiwa William Ruto, kuhakikisha kwamba more than 2 million votes kutoka kona hiyo ya mlima itakuwa yote kwa ndepe ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo msitishwe na mtu yoyote, msipapaike watu ya kona hii ya Mbaringo, msije mkapapaika mkisikia ndepe tupu ikiwika kona ile ya Wamunyoro. Msipapaike. We have never encountered an innovative president than William Samoei Ruto. Moko kuom rowere duond bura mar ODM maong'ere kaka ODM Youth League County ma Migori opoyo tend duond burano kuom dewo tend rowere ka giwacho ni yiero mar seneta ma Migori Eddie Oketch kaka jalup jaleg kweth manok e od bura mar Senate bang' golo Edwin Sifuna en ranyisi makare ni ODM siro tend rowere. Ni bondo mi wanene kaka Eddie Oketch sani ni minority whip no kuma no gole Sifuna no wagombo bondo wanene nitie bills moko mang'eny monyalo kelo manyalo konyo parliament, kaka for example wadwaro ni weche kaka mosabedo ka chendo kaka mag sukari bondo megine kaka ginyalo kelo bill moro e yo maber bondo miyo chul jotich e yo maber, joma puro, weche mag rabuon kata weche moko mag sitima bondo sitima obi e yo makare, bills mitere parliament mamoko kal e time maber. Diere moko nobedo mana namba 2 e Kenya mangima wanyalo paro, to adiera kata mana Migori ka Eddie osaketo governor matiyo tesre. Eddie pod en ng'ama tin mana kaka Sifuna ne pod ng'ama tin. Wich ma en go en wich malew. Wakwayo party marwa mar ODM. Gigi gin gik makore kawo nikech ineno ka ker marwa koro loko ng'e kocha, uduogo korwa koni. E Migori ka en ng'at ma osego lweny maonge koko, maonge siasa mar akweda mar dhoudi kata oganda. Omiyo wan jo Migori wamor kuom yiero mar Eddie Oketch. Wang'eyo ni odhi tiyo tich maber, odhi riwo oganda. Mokwongo akawo thuolo makende mondo congratulate Eddie kuom yudo kom manyien manyoongego. Mar ariyo, kombegi eni seneta nyalo yudo thuolo. Nyakora mogi kowadhi nyime ni rowere ma pacho ka ojiw ni obede opara manyime e jiwo kwe kendo neno ni riwruok mar Kenya ok obedo kod ng'ikruok ma en kwayo mogol kod bishobe mag jokopere mawuok e pinje Afrika ma ugwe. Bishobe go moromo e kaunti ma Nairobi nyiso rowere ni kik giyie ti kodgi nyayo weche mag tulo kod josiasa. As we gather in the spirit of synodality, with our hearts and minds especially focused on our young people, those who are feeling distraught, those who are disappointed and exhausted, we should not despair. To the young people among us today and people of Eastern Africa, let us cherish the peace that we enjoy in a world marked by division, poverty, conflict, and uncertainty. The Holy Father encourages renewed trust in Christ our hope and in the capacity of young people to be agents of transformation. Erokamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV wakao yweyo madundo ge sani yweyo mokwongo weche manyien mago imorano ka ote medo donjo tinga unyorata manitiri Kisumu wacho neno yo makare ocharo mar piny ni kantire la Migori bende ng'isa ni bati aneno weche manyien mago yemore yo malera ahinya kenda pako weche manyien kaka biro neno ka bende Jojo Yuasinia mar Migori bende ng'isa ni aneno ka kelo weche manyien awuoro kaka Gachagua temo thuo jo Central gi jo Kenya mamoko. Broad-based will form the next government ka jowanie iye mano Jojo Yua ema wacho kamano. Erokamano ahinya Woodson Mimasa okemaro siri ambe anini yo makare malera ahinya kendo weche manyien chopo na maber. Erokamano no ka Eriko Dudubaya Wudi Nyaseme wacho ni entiero Ruba Kajatinga Migori kanyen bende en kod yo makare. Kevo Ager gima jondhiwa boda otimo ber kabisa. Mano wach mowacho Eriko Awuoch wacho na mogi TV neno maler Nairobi Kayole kinimos joka bocha Karading Ogadi School lutote. Erokamano in bende Okise Wood Kamasi wacho neni lakini ng'ama okotiyo
to walunyo. Mano e gima owacho. Erokamano. Omosh Wuod Akinyi watching live from Nairobi Kayole. Ramogi TV Ler wacho ni tuko pamoja. Erokamano Wuod Akinyi. In bende kikete Benta Charles bende ngisa ni Ramogi TV neno malera ahinya kendo kaka weche sudo omorgo. Maurice Osimbo bende ondiko ote ne kanyo, mano ote ma okoyiena mar some kaka iwache no, mano koro rit chieng' siasa campaign ibiro goye kamano. Wuod Karungu nyathi Nyanandi lit ahinya ni waneno lweny mag joma ok ong'e e rombe mag kura kata seche mag goyo kura. Wacho ni walamuru ni kwe mondo bedie kindwa kaka oganda. Erokamano in bende kuom kete e Ramogi TV. Rogers Otieno in bende no kigolo ywak ni kanyo kendo iwuoyo kiwacho ni ng'ikruok nitiere lwasi mar keweche mar Ramogi gwenge ma Kisumu. Aparo ni mano en gima biro los mapiyo. Elijah Marshall wacho ni Ramogi TV ler ahinya news bati e gwenge mag Yugiska kendo kaneno wach gimoro madipim godo Ramogi TV. Evans Kidero mano organizing secretary mar bunge la wananchi Migori okone yombo maol kala wuok nyis ni koro oyomb serikal, ni koro opposition biro yombo serikal e yiero mabiro. Mano dawe ok nyalre. En bende kako nene. Chieng' Betty Beatrice oimore aneno yo makare. Antiere oridi Kanyikela moso mama ne kantiero ndati. Erokamano. Wea yue gi kanyo nyako Ramogi. Agame muya moro manya kore pot kama kaduogo to purwa dhi nyime kod weche manyien mago imore. Kabende in mikete Ramogi TV kiki we ma okibedo kola kaka wadhi mbele nikech wadadhi adhia kamano nyaka seche ka. Nyako Ramogi thuolo ni bende Christine Akeo mawuok Mtwapa mano kadho wadh nam chumbi bende kone entiere dho wadh nam chumbi to moketo sani en mana Ramogi TV. Weche thoth waduogo bang' thuolo machuok kende mar Ramogi TV oimore. Welcome to Thailand. Experience 10 unforgettable nights through Thailand and Laos. Explore the vibrant streets and nightlife of Bangkok. Walk through Asian temples. Experience local markets, hidden caves, waterfalls, and mountain views. Visit elephant sanctuaries up close. And somehow, every day feels like a completely different adventure. Experience Thailand with View Travel starting from $3,400 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi. Wabiro iri mondi tang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama mang moni bi gudre wiye kate. County ka county ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori. Wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rechengi nutrients mangen, but ki keto deep fried nutrients go be. Kichwa ke mangen nutrients dey. So that's why what you kama. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda jai lieta juma ka juma mano kanyero tich adek. Kabende chendo ni inuoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. Machiegni kendo nyako Ramogi wadhi nyime gi weche manyien.
Obila ma Kilimani Nairobi koro timo nonro mar kata ewi tho mar nyadendi moro ma jahigni 21 manyo wito ngimane bang' lwar piny kowuok e ot moro mar orofa. Margaret Wambui nyolwar e yo ma ok oyangore malong'o kowuok e od orofa mar 22 kendo familia mare koro dwaro ratiro ka giwacho ni lwar mare kelo chich. Ei odiochieng', anyuola kod osiepe mag Margaret Wambui nochopie ot moro miluongo ni Canaan ei alwora ma Upper Hill, Nairobi. Ageta margi ka en yudo duoko mar nyargi ma jahiga 21 molalo ngimane e yo makelo chich ka ne en ewi odno. Mae nyochakore kod simu manochopo ir min Margaret kowuok kuom osiepe. Akaniambia mpati na nasikia vibaya sana, akasikia ni kama rafiki yake hayuko sawa, na akaniambia amepiga simu yake akasikia inachukuliwa na mtu ati atafute watu hao wakuje kwa DCI Kilimani. Anyuola nyoyudo wach ni Wambui ma en jatiche magawa moro motenore kod odno nohidho gorofa mar 22 mar goyo picha. DCI mwenye nilipata hapa kaniambia huyo mtoto waliambiwa ati alijiagusha kutoka juu ya nyumba akajiagusha chini, either ni kuangusha, ni kujiagusha ama ni kuanguka, alijirusha, lakini hakukuwa na crime scene, lakini mtoto tayari ameshachukuliwa na akapelekwa City Mortuary. Lipot bende wacho ni chukdar moro mane nieti chieng'no ne nitiere ewi gorofa no, ma bende norado kode. Kata kamano, owacho ni seche mane Wambui lwar nyoyudo kosewuok. Simu mare kanyakla kod lepe mag tich no yudie bag mare ewi gorofa no. Ama alijirusha, ama alirushwa, ama aliuliwa kwa nyumba, ama kulifanyika nini. Tupate haki ya mtoto wetu. Kama alikuwa amekosea tujue. Hakuna stress yoyote alikuanga nayo. Alikuwa anakujanga tu, analala, anaamka saa ya kuja kazi jioni anakuja. Sasa kuna story alikuwa nayo. Oriko Wangari ni rito mondo chopie tiche magawa nyoro godhiambo. To kata kamano, lipot wacho ni noko chopo. Obila ma Kilimani koro timo nonro ka bende girito picha magwang' dede e timo nonro makamano. Lilian Atieno, Ramogi TV. Mos makende ne familia no yakoro mugi kalore kod masira ma oweyo nyargi ka owito ngimane. Kono nyamotene kod weche mag somo ni tend migawo mar somo medo golo siem ne jotend sikunde ma usiko ka medo omenda mag somo kata school fees ne jonyuol ka giwacho ni timo kamano kata gitimo kamano maonge chenro moyiedhi mowuok kuom sirikal. Jatend migawo mar somo Julius Ogamba omedo jiwo ni sikunde nyaka luw chike ma oketi gi migawo mar somo ewi omenda matayo weche mag somo pachoka. Ka oloso e skul mar Mbiriri Comprehensive mayudore county ma Nyeri, Ogamba wacho ni okenge mag chik osechak kawo ne jopuonj madongo mag sikunde ma osebedo ka medo nengo mag somo ne jonyuol e konde duto mathurka. Where that happens and it's brought to our attention, we are now taking action against those principles. Unless the levy is approved or it has gone through the process and it's accepted by the parents and it's gone through the ministry protocols and approval has been given and therefore it becomes legal, then that can be charged. But if it is a levy that has not been approved, it is not supposed to be charged to the parents. One of the greatest transformation in education is the competence-based education. Kwa sababu waziri, you have actually seen in practical what that curriculum has done to our learners. They were able to display things that they have done. They are able to express themselves. Yakoromogi tuo matama mar chuny ok en gino mathoro mako nyithindo matindo. Kata kamano, jolony weche mag thiedho nyithindo wacho ni ka omako nyathi matin to thiedhe bedo matek kaluwore kod nengo manimalo mar wilo ne nyathi chuny manyien. E sigana moyiedhi kawuono, jafwambo marwa Steve Biko otwa kod familia mar Liliana Luoch mani kod nyathi ma osedagi tuo mar chuny kuom dweche 10 kendo olosonwa ripot makama. Saa 2 okinyi e gweng' ma Gombe Komole, kaunti ma Siaya, Liliana Luoch yiero yedhe mopogore kowuok e Kirope kendo gikone to yudo bet gi nyathine matin Ethan Nolan ma jadweche 10. Ang' neno ranyisi mag wang' kod oko maratong',
Lilian nochako wuoth kendo limo od thieth ma Siaya ni mar chal man ngima nyathine ne chiche ma gikone to wuoth nochopo e od thieth ma Moi Teaching and Referral Hospital e boma ma Eldoret. Ethan Nolan nochako tuo ko ja 2 weeks kumana tere medical mo oyud ne gi jaundice, then wabedo referred to Siaya referral kuma bende ne gi confirm ne jaundice. Bang pimo liver function test ne wabedo referred to Jaramogi referral Kisumu kuma notem timo test mopogre to tuo ne podoko yud na ang'o makelo jaundice no. Then wabedo referred to Moi Teaching and Referral Eldoret. Bang bedo Eldoret kuom dweche 5, gikone to lakteche noyudo Ethan kod tuo matama mar chuny kendo nojiwo mondo tere piny India mondo wilne chuny. Bang pim mopogre kuom muda mar dweche 5 hivi noyud ne gi tuo mar liver disease mosechopo liver failure ma bende notamo gi kaka ginyalo chiedho makoro wabedo referred to India kumoripo beniti mone liver transplant. Kalore kod Dori Nagina, laktar mar nyithindo od thieth ma Siaya, tek yudo tuo matama mar chuny kuom nyithindo ka moko inyuolo kode e kinde mamoko to nyalo game wi dongo. Even though it's a rare condition in our setup, we have in stages. There are those that are born with the condition, then there are those that develop it after they are born. Laktar Agina medo ni ranyisi mag tuoni oting'o wang' kod del maratong kendo kofwenye chon to inyalo thiedhe kapok ochopo rang'iny matama. Urine should be amber in color, but now when it turns to be yellow, that is very yellow, we become worried. When we have yellow eyes and then yellow skin, that is called jaundice, we are a bit worried. Omedo ni bero mar tuo matama mar chuny itime piny India ni mar ute thieth ma Kenya pod onge kod lony moromo kod gige thieth minyalo tigo e wilo chuny. If we have causes like biliary atresia, we always do surgeries and they are done in MTRH. But now in cases where we have herbal intoxication or the toxic drugs to the liver, they are drugs we put the child on for a period of 4 to 6 weeks. Then if they don't resolve, then we'll have to refer for further management. Mostly we do refer to India for transplant. Kalure kod nengo mamalo mar thiedho tuoni, familia mar Lilian Aluoch mokwom kod nyathi gi pacho kwayo kony mar yudo omenda maromo milion 6 e reso ngima wuodgi e piny India ni mar wuodh manyo ngima oseduono mwandugi. Gimoro amora ma wan go waseuso kwatemo kar madwanyal. Waseuso dhok, waseuso puodho mondo resko ngimane to konyago lemo. Manage condition ni tek nikech at any time onyalo chwer mano kalore ga symptoms mani daktecho ni sana stage mosechopeno onyalo chwer anytime, onyalo chwer gums ne onyalo chwer ka oko mare nyalo wuok gremo, onyalo chwer kata ai wang'e. Koro manage osebedo matek nikech kata othieno ok anyal nindo nikech samoro anyalo nindo to emergency wuok samoro chwer takia. Kaka yo mar geng'o kendo kedo gi tuoni, Laktar Dori ni kod kwayo ne mine ahinya te wach tiyo kod yedhe kaka paracetamol mowach ni ok ber gi ngima nyithindo matindo kendo limo ute thieth kinde ka kinde nyalo reso ngimagi. Herbal intoxication, that is the first thing that is very common in our setup. It is herbal intoxication. Then number 2, we have excess use of paracetamol or the NSAIDs when the child is still young. If we keep on giving this child drugs that are toxic to the liver, then we expose the liver to injury. Then we have other conditions like biliary atresia. In biliary atresia, this is where our bile cannot be well excreted from the tract. And when bile is not excreted well in the tract, it means it is going to accumulate. When it accumulates, it leads to liver injury. Familia mar Lilian Aluoch
ni kod geno ni gibiro yudo kony kokalo kuom jasamaria mang'uon manyalo donjo kendo jologi mar yudo omenda makore lachni mar chope piny India. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Ramogi ogeno ne rawera matino, nyathi matino biro yudo konyruok kowuok kuom jogo machunygi ng'uon. Ok mana kata joma chunygi ng'uon kende, kata mana bede migepe mag sirikal manyalo jiwore mondo one ni rawerano kata nyathino oyudo resruok mar ngimane madwani mondo dhi timne thieth ma odimbore gwenge ma kata piny mar India. Gino mara ni chiwruok biro bet kowuok e chuny jogo mang'uon kata riwruoge ma ok mag piny owacho mar neno ni nyathi matinno oyudo konyruok kendo oyudo chang. Wakwayo ne familiano chuny ma okwe kinde ni ma gimedo go chandri koni gi kocha mar yudo kaka nyalo kony ngima nyathigino. Owere kod mago ne riwruok mar jo boda boda ma South Kabuoch Ward ka chung'ur bura mandhiwa e kaunti ma Homa Bay obiro kod chenro mar siro jokanyo mage kokalo e pith mag diek mag nyiewo kaka yor medo bero yuto mar gi e sektano. Kaka ripota marwa ma Homa Bay Elia Beach lero, riwruogno mong'ere kaka Pala Moyie Boda Boda Youth Group nochako riwruok ma kamano gi apika achiel kendo sani ginyiewo diek 53 ma gipogo jokanyo magi e grubno. Riwruok mar joboda boda ma ong'ere ni Pala Moyie ma yudore South Kabuoch Ward ka chung'ur bura mandhiwa ne ochako grup gino gi apika achiel mane ochiwnegi 2018 kendo gisebedo ka gisolo omenda kendgi giwegi mar dongo riwruok mar gino. Ka opogore gi chenro mag dongruok ma gisebedo ka gitimo, riwruogno onyiewo diek 53 kokalo omenda ma gisebedo ka gikuno ma koro gimiyo jokanyo mag-gi kaka yor jiwo chenro mag pith manyalo konyo e bero ngimagi. Ka wan gi pikipiki ne wadwa gik mwadwa go arambe ka wamedo pesa pikipiki. Kwa pesa pikipiki ne wadwa ng'iewo tent. Ka waseng'iewo tent, wachakwa pikipiki generate pesa, wachakwa dog wachakwa go arambe mar ariyo, wang'iewo kombe. Koro sani no waneno ni kik wachako ng'iewo kombe ka wami ng'ato ka ng'ato diel mondo dhi opidhi kaka ja group ma Pala Moyie. Kawuono ne wapogo members wa diek, ne wan ka gi diek 53 wamiyo member ka member. Kane giloso e center ma Pala, e kinde mane gipogo diek mag nyiewo ne jokanyo mag-gi, Sara Uma, achiel kuom jokanyo mag riwruogno, wacho ni sekta mar boda boda ok onego bed ni kaw kaka kar maundu, kaw kone sekta ma kamano oseloko ngima rowere mathoth. Boda boda omiyo kawuono aloko ohala, boda boda ema samoro akawe pesa nyathi dhi sikul, to kuom mano jo boda boda duto wakwayo un riwre uru to ubed gi hera nikech sama un kanyo to kuheroru onge dongruok mudhi bedogo. Jalup komisona mandhiwa East Mohamed Akida ne opoyo mokalo jo apiko ma Pala Moyie kane okoni mane yo kende mar rowere nyalo konyorego ka rito mondo ti kodgi yo moko winjore kod jo siasa. They started with one boda boda. Now the members can boast of so many boda bodas, and today they have launched another project that is goat rearing, where each member will get one goat, and they expect to continue like that. This is in line with our bottom-up transformation agenda, and this has made Pala peaceful. And we encourage other boda groups that are here to follow the example of Pala Moyie. Ka jaod bura machon mandhiwa Agustino Neto ojiwo rowere ahinya to magomni e sekta mar boda boda mondo obed e grube manyalo konyogi makigi yien josiasa tiyo kodgi mar muocho tule rombe mag siasa. Koro 2018 ne wagwelo grube 22 mag jo boda boda mandhiwa manomiyo gi apiko. Grup ka grup nodhi gi apiko dalagi. To e grube 22 go moko kuomgi nitie ma apiko mano wakonyogi godo go osemiyo gi nyak maber. Machalo mar jo Pala Moyie boda boda. Koro kawuono ni jo Pala Moyie boda boda kuom pikipiki mano miyo gi 2018 giseng'iewo godo tents, giseng'iewo godo kombe, kendo kawuono ni gidhi ng'iewo diek 70. Mane giyudo chido gi diek 53 odong' diek 17. Kendo wamedo jiwogi mondo jo boda boda, kijende ma boda boda ong'e ang'e ni gin jok ma pachgi ler, pachgi lew. Elia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nakwaro mogi kaka watimo Jumapil ka Jumapil, kawuono ni Walter Nyambaga miyowa kendo chenro mar Masako It mondo wawinj mago mawuok e dho jo siasa kod jo piny mamoko makelo miyumo. Wawinjane Masako It tinende. Juma nyo pek ahinya. Edwin Sifuna opad lemo e lwete Cherargei bende imor. And I'm happy disloyalty has been punished swiftly
and heavily, Mr. Speaker. Senator, let me make the following comments. Senator One, Fernandi. Mr. Speaker. Senator Fernandi. Speaker Kingi, donje wachni. Senator Fernandi. Yes, please. You're out of order, and I'm giving you the first portion. Okay. Yeah. You proceed with that line, I'll throw you out. Let me, Mr. Speaker, you know, we are used to such noise. I don't know what else these people can take. When somebody takes your coat, give them even the shirt. Oburu jotelo duongo dhod sirikal nango. Ing'ere jotelo moko mang'eny ok ong'e kaka iduong'o ofis sirikal. Mondo giyude ang'o. Kiyudo kamano, kiyudo kaka ipo agulu moro madipo kotone siling e gweng'u. To joma nindo. To kininda ni rito ni gigo biro biro. Ni tok noseyiero asea marwa nitie. Ruto, iwinjo. To be koro jo Western kanego mbulu. Kuna watu Western Kenya, watu 1.5 wako na ID, hawana voters card. Na wanasumbua sisi watu hapo kwa shopping center. Kosoge goya mana isukuti. Mnasumbua hapo na kupigia sisi sukuti. Mtu unapiga sukuti na una kura. Unatusaidia na nini? Gachagua, miwane kaka ni yudo karuto gi Raila romo West. Hakuwa najua nitakuja usiku. Sasa unajua pale sifungiwe. Nikapigiwa simu nikaambiwa ile mzee ameingia. Nikakuja pop, nikafungua mlango nikakuta wanaongea. Kasto nikakuja pop, nikafungua mlango nikakuta wanaongea. To ning'eyo nade? Mambo yetu na yeye ilianza kuharibika alipoanza kutafuta hii watu ya ODM. Sawa. To Oburu utiyo gi governor wanga nade? Governor Maruno watiyo kode mata. Mang'owa. Watiyo kode mata. To enogai mar ODM koso mana chair? Chairman mar party. Wololo. Nyamita, itone nyakwar Sinakuru timinade. Egene nyakwar Sinakuru Kenya. Kenya. We adoga ni kuom party leader Mudogo. This is Wandai. And Wandai jogine Wandai yainya. Prof, itoni ni aduol. Wandai owuoge mach koso nango. Ai wuoke majino malaka majile mowangi. Ai wuoke majino malaka majile mowangi. Jadolo Moses, nyithindo go dwaro ni mondo lokne gi diet. Iwachi ang'o? Kama mnataka kuchange diet, soma kwa bidii. Watakanga chakula ya father, senior principal Kupeti. Hata ukiangalia mahema wamewamaka tofauti, friends, choir, VIP, guest, family. Maisha hatuwezi kufanana. Jadolo hiyo wang. So nyinyi watoto wenye mko hapa, mambo ya kufanya vitu ya ujinga tunataka kuvaa longi. Mnaona yako nani hapa na longi? Hata wenye wana longi wenyewe wanakaa kusota. Wamekonda hata longi zinakaa kama zimehangwa. Msome kwa bidii mwende mvae nguo mzuri kama magistrate. Mago emasako it kod Walter Nyambaga. Nyakoromogi winjo masako it gi Walter Nyambaga. Professor Duol to nyiso Wandai. Jogo nyod Wandai ahinya to mach iwuoge mana kopone owangi. Wandai kineno tit mach kik iwuoge mach. Tit mach biro mil to tho kata dhi mil loka machielo. Gik ma ng'ato diro kuomi mago ok nyal buogi kata matin. Nyiso intellectual Opiyo Wandai. Okay. Nyakoromo giro kamano kuom ketero mo TV adani wakaw yie moro madundo kendo. Ng'iye ni to ginote mage mamedo molo na kare wuode Ageng'a Kadem wachone lo weche manyien mago yimre malera ahinya. Wach njore manotimore Olkalau e kinde yiero jogo ningo maki mondo bed ranyisi e yiero mag 2027. Erokamano ahinya. Mulia Chieng' Katito bende wacho ni nenore ka Ramogi ok ler ahinya Katito chakre Thursday. Okay, mano kaka iwache. Haya.
Mary Amieno bende wacho kamano ke paro ni en wach ma winjo bed ni time gimoro mapiyo piyo. Pija Jachuma mar Nyamasari Kisumu yie kod jo bodaboda ma Kabuoch gin ke gidonje weche mag goons. Riwruok achiel ber biro miyo gigo kang' mamalo ahinya. Arthur Ongere bende nitiere Soi, in bende intiere kanyo kendo ineno weche manyien mag Ramogi TV maler. Evans Otiro, jalo nyakwaro Otiro wuod Kosoko, Ramogi molo mayoma ahinya gwenge mag Kosoko. Kasto Evans Okuthe bende Ramogi TV ler ndi dala mar Limuru kendo amorgo kaka saa medo dhi. Aduda Akula Jakinyozi dala mar Buembo gin kod minode Salfin Robi wacho ni gineno mayo malera ahinya gwenge mag Buembo manoso na West. Livingstone CBD well represented with Nyakota. David Ndogo bende Ramogi ler ruko ndani. Yiena mondo chaka kawa yue moro mawiye kech wakwano mana dakika to koro World Cup chope giko mare final omiyo wadhi ne yue ne nyakwara Ramogi adugo bang' thuolo machuok kende gi mamoko ma pod dong' e wi more ma kawuono. Oh yes, Nyakwara Ramogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakwara Ramogi jwang tugo kwa street Nyakwara Ramogi jwang kwayo mari ote mari Nyakwara Ramogi jwang request time. Tichario wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani? Rege Iowa. Tichadek Nyakwara Ramogi jwang ama nyojo thumbe miero sana katogo mbaka tu pole tu. Tichangwen en ching jodongo. Easy. Kama nene, kikwana timo chon sana Nyakwara Ramogi jwang ngomo wake Ramogi TV. Kati cha beach Ramogi jwang sukuzo wake. Sukuzo maliet Nyakwara Ramogi jwang agoli Kenya kati nyaka Congo Brazza. Sapar kideka paga binya Nyakwara Ramogi jwang nyaka sapaga Rio Ramogi TV. Usikose. Liet mara tari. Utabiro tinendene Ikawa erokamano Galimbe anaduogo kawuono kendo Ikawa erokamano Nasata anegeka tinendene Ikawa erokamano Idwaro wenda mar erokamano kaka skiza tune mari D star 860 star 416 ash. Ng'e maber niya Ramogi TV en od jower duto. Wadonjo weche mag tuke. Tim mar Kenya Pipeline ne joloch tuke mag volleyball league maduong' mar Wakeini mapacho katok wuok chien kendo loyo Kenya Prison sets 2-1 e tielo adek mar manyo joloch mane obagi alap ma Kasarani Indo Arena. Pipeline noloyo set mokwongo points 25 kuom 22 kapok giloyo set mar ariyo points 25 kuom 23. E set mogik tugo nobedo motuere, kata kamano Pipeline nokawo loch mar points 25 kuom 22. Toka loch mar league, Kenya Pipeline biro geto tuke mag Kenya Cup ma biro chakore Ayanga odira mabiro. Kenya Pipeline dhi dala gi midila mar Mola e kinde ma Kenya Prisons gi Kenya Commercial Bank mane oloyo tim mar DCI dhi dala gi midila mar Silver kod Bronze kaka luore no. Tielo mar ariyo mag tuke rugby league maduong' mapacho ka Dallas 7 sikruok mare dhi nyime e kinde ma jobag tuke dhi nyime gi timo ikruok motelo ne tukego ma ibiro bagi kind tarik 1 gi tarik 2 dwe manyien e alap ma Jomo Kenyatta Stadium e kaunti ma Kisumu. Kuom thuolo mokwongo tok higni 17 tukego biro bedo gi piem mag Wakeini kopogore gi tuke mag rowere kod jok madongo. Jobag tukego Kisumu RFC ochiero timbgi mar Wakeini. Kisumu RFC Dolphins timno mabende biro tugo e tukego. Kowuoyo gi Ramogi TV, director mar tuke mag Dallas Sevens Robert Wechesi osingo ni tuke ma higani biro bedo gi ndhadhu moloyo
moloyo korwako johera mag rugby mondo yuorie tukego karomgi. I know I could even have triple the size of the girls who are here just to ensure I'm bringing in everyone. I can support their transport, I can support their meals, I can have conversations with colleges, universities to give them scholarships, I can have conversations on internships. And the biggest thing we really need is more people coming in, more people supporting us. And it's not just looking at the gender, it's looking at the game. Operations this year will be including a division for the ladies rugby. After a very long hiatus, we'll finally include them back. And we are really happy to include ladies rugby because post us joining the office, we decided that every year we'll be doing something different for the last sevens. For last year, we added the age grade rugby. And for this year, we'll also include the women's tournament. Yakoromo gi kinde makori kwano mana dakika chini daka par kamato final mar World Cup chakore odiechieng' rutino manyoro mar manyo namba adek. Bukayo Saka noloyo gonde adek kendo konyo tim mar Ingresa rodho France gonde 6-4 ka loch makamano nomiyo Ingresa midila mar bronze